Ramogi TV kaendi ni japuonjre ma jaklas 12 sikund sekondar ma Isibania ne ogo kod risasi mowito ngimane kinde ng'anyo mar kwedo tend jatend piny Kenya William Ruto e boma ma Isibania odiochieng' manyoro. Japuonjre no ma jahigni 17 ne odhi nyiewo gige mag somo kapok masira omake. Kaka jafumbo marwa George Juma leronwa, jonyuol mage koro ywago ratiro e wi nek mar rawerano. Ng'anyo mano bagi e kaunti mogudu chieng' manyoro mar kwedo tend jatend piny Kenya William Ruto ne oweyo ka ji ariyo nowito ngimagi e kaunti ni. Achiel kuom ji ariyo mane owito ngimagi en japuonjre ma jahigni 17 ma somo e skund sekondar ma yawuoyi mar Isebania. Kwa candidate alikuwa anafanya mtihani, so Mungu unaishwa tangu Kaluwore kod familia ma japuonjre moyang kaka Anthony Masharia mane oriko nitiere e klas 12. Japuonjre ni ne odhi boma ma Isebania mar nyiewo gigo monego doggo e skul odiochieng' ma kawuono e seche mane ochiele kod risasi kod obila. Alienda kufanya shopping ya shule, arudi aende shule leo jioni. Alikuwa amefurahi, anarudi shule aende amalize mtihani, lakini suddenly wameshampasua moyo, is no more. Min japuonjre ni Miriam Patrick wacho ni japuonjre ni ne odhi nyiewo sukari manodogo e skul e kindeno manoromo kod thone e boma ma Isebania. Mtoto ameondoka muda sio mrefu, alikuwa anaenda kununua sukari ili kesho ajitayarishe kwenda shuleni. Kidogo nikapigiwa simu, mauti imempata. Ndio nikapigiwa simu kwamba we ni mzazi wa Masharia, yuko hapa chini ameshutiwa risasi moyoni, na akafariki hapo na hapo. Japuonjre ne ogo kod risasi agoge kendo ne owito ngimane kanyo e kinde ng'anyo mane obagi e boma ma Isebania. Ndugu yangu ndo aliyepiga risasi ya kifua. Wamepasua moyo hadi kifua. Jodak ma Isebania sapod makuri aweso kwedo nek mar japuonjre ni kabende gidwaro mondo koro okaw okang' ne obila mane otimo nek machal kod mae. Shauwe wa mama, acha watoto kutumalizia watoto wetu. E kinde ng'anyo no matimore odiochieng' manyoro, rawera ma hike nitiere diere bende ne ogo kod risasi mowito ngimane e boma ma Rongo. Nyaka sani ji maromo 2 osewito ngimagi e kinde ng'anyo e kaunti ni ma Migori nyaka ne ochakre juma ma okalo ka ji maromo 11 bende osedo hinyruok bang' obila chieli kod risasi. George Juma, Ramogi TV, Migori.